Bende oganda e kaunti ma Kisumu okwa mondo onen maber ahinya e kindego eko ma bende gibiro timo kata gibiro yiero jotelo e yiero maduong' ma higa manyien ahinya e kom seneta ma kaunti ma Kisumu. Ma en kwayo ma bende ogol kod jalno ero ma bende olap dhoge ndong' ne laro kom seneta ma kaunti ma Kisumu mano ero okil Tom Ojienda. Migosi Ojienda oloso gi jopiny kinde ma bende notimo limbe e kar dak Mashauri Moyo kanyakla kod Nyalenda duto madore boma ma Kisumu, kuma bende omedo wachonegi ni ber yiero seneta ma ong'eyo chike kata ber yiero seneta ma ong'eyo chike mathurka kendo ni kod tudruok malach ma bende biro konyogi e chwalo ne oganda dongruoge mopogore opogore, kokwayo oganda bende kik yiere joma biro tamo gavana e kaunti ma Kisumu timo tijege koluwore kod pend chike ma pacho kaendi. Senate seat kuyiero ng'ama mung'eni pro fight for the interest of Kisumu County. Ng'ama understand the role of Senate under Article 96 of the Constitution. And one, to ensure the division of revenue team maber, to ensure the focus is put on the people, to ensure the focus is put on development, more specific to the county. Ng'ama biro kelo resources moromo e county ka to keto lwet governor. To ka county assembly appropriate pesa, to nitie pesa moromo mikete sectors mopogore opogore ma SMEs, joma timo ohala matindo tindo, bedo gi kamoro through legislation magikele gigole pesa magi improve go ohala magitimo town. Ma ensure ni infrastructure ma town ka iloso maber e yo makoro waneno. Ma ensure ni otiyo gi governor to ensure ni kantie sector manigi any question or issue then gima bedo resolved in consultation between the senator and the governor. Ok mabalo gi governor makoro kwinjire makoro ji en mana dhao. Mane senator mane ziya. Nyimene ga jo Kisumu Central. Akwayo ne kaka wachon kwa dhi mbele. Ubi umia kura ka higa manyien biro. To ka higa manyien biro kapok higa manyien ochopo, nyithindu maungo okaw ID. Kipande no kende gidonje ODM e yo kende ma wapro yudo go kaka walo nomination e yo kende ma wapro yudo kaka watero go baba e komo manyo malucha. Because babo se chandre osetemo mang'eny oyudo timai to wang'ni mana kuchu wabed ni wambe joluo wanyagoyo kura mang'eny manyakwanore mwadhi mbele nikech jowa ng'eny kare town ka to gikia ni kipande nyaka kaw mondo kiyud kura. You need to take identity cards. You need to be registered so that you register as a voter, because that is the only weapon that you will use to vote and to win the presidency. And mano kende weche ga ok ng'eny, because I know the role of Senate and client na sana ayalo negi an matimo negi tije mang'eny, kura ng'e tije magitimo yie kucho malo kucho.